Isaiah Murangiri, ma en obila kendo achich e buch nek mar Rex Masai manochiel gi magina mawito ngimane kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chik omenda ma higa mokalo ne ochopo e nyim doho mar chiwo duoko e burano. Isaiah kata kamano okwedo ni ne onge boma ma Nairobi kaendi kendo kwedo picha ma otang' ne doho. Jafwambo maro Armstrong Osutwa miwa ler. E nyim doho kinde bura mar nono tho Rex Masai, apisa mar obula Isaiah Murangiri ne okwedo neno ma itudego gi nek rawerano mane onegi e ng'anyo mag Gen Z ma higa mokalo. On 18th, you are in Ngara, you never came to the I never came to town. That is not you. The person in blue, grey jeans, black shoes, walkie-talkie. I'm not the only one. That is not you. Not me only. Pichni no ochwale do kaka neno ma nyiso ni Murangiri ne en achiel kuom apisas mag obila mane or mar gawo jong'anyo bang' tamore ne onge e tich chieng'no. Tok kane openje ka be onyalo fwenyo ni mbala ma en go e dende chal gi mano ma picha nomako, ne odagi. Please face the court. Beneath your left ear, Yes, sir. do you know of any spotting on your face? I don't. There is one. Please touch the bottom of it. Touch towards, yes, just a little higher. Good. Just a little higher. There. Is there anything familiar on your face that you know as a mark on your face? Neno mag report mawuok e kambi tudruok mano ma tarik 20 chieng' mane Rex Masai wito ngimane e lwet obila ne nyiso ni kar saa 8 gi dakika 30 kaachiel kod saa 2 chieng'no Isaiah Murangiri ma en achich maduong' e burano ne ni kod simbe mar ong'we yamo machiegni gi Intercontinental ma yudore Uhuru Highway. Is the must information that pinned the phone this exact moment. Would you confirm that Intercontinental Hotel is along the Uhuru Highway? Continental Hotel, I can't recall exactly it, but it's within areas of Parliament. Pichni matarika 18 simu mar ong'we yamo ni kaachiel kod banglini chalre, kata kamano Murangiri odagi ni mano ok en. Apisa mochung' ne timo nonro e burano Paul Njihia ne ogolo neno ni ng'ieng'ie mag remo mane ochoko kama ne timno timore kaachiel kod nonro mag nyinyo mag remo kata DNA mane okawe ringre Rex Masai nochalore. And those samples were picked from the scene, and it has already this far established that Rex Masai was shot during the demonstration, and that blood sample matched the one that was collected from Rex's body. Chik ne ogol ne apisa sadek mawuok e tesend obila ma Central kama oting'o Martin Githinji, Simon Waweru kaachiel kod Geoffrey Mbae mar chopo e duol mochung' ne keto nyong'ong' ne obila IPOA kendo ndiko dhogi. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Bas wadhi yue moro matin to duogo bang' dakika moko machuok taneno kuseoro ote mar